Ramogi, joriemb apiko e boma ma Kisumu koro kwedo magera muri mane ogol kod tend boma ma Kisumu nyoro mar kumo gi kuom ringo ei kar dak ma Milimani. Jo apiko go wacho ni Tent City ka hotel ne kod abala wanga ok nyal golo chik machalo kamano ka pachgi okosom. Joboda bende wacho ni gisebedo e lai manyime ikedo kod monj magi ka gimedo ni okoriwgi e paro mar chungo gi e tiyo e alwora ma Milimani. Giwacho ni okang' makamano rocho yutogi kamoko pod chulo hola mane gitiyo godo e nyiewo apiko. County government kik frustrate boda ma Milimani nikech onge kama gibro dhie to kae ma izo jogi chule go loan jogi odago kae ma giseng'eyo ka gigolo gi ka gidwa dhi tikure. Akwayo city manager waheri kendo onego beni be recognize leadership mantie ti recognize boda as a whole mondo ing'en gi begin dhano kichiew gokinyi you just order ni okidwa market Milimani okidwa e boda mano ok en protocol en rang stakeholders wabed piny wauon ere kaka dwa kony market Milimani. Wan kaka office mar market Milimani wan gi mikakati makare ne wasechako mar identifying bases tema within market Milimani kendo wasetimo ne bases go coding te kendo sani wachako coding mar members mamano gima kwa konyore gi sirikal mar county government gi police to wabro golo bad elements mantiere within market Milimani to wabro dong mana gi joma beyo. Jok mariembo ga pikipiki ilawo kod giang'o kata wan wawegi wariembo pikipiki to pok ne wago ng'ato pok ne wama ng'ato. An awuon asekonyo mama moro diel Milimani ka gotieno ka jomoko dwa mae bag gi pesa ma ting'e pikipiki matere town nikech diere kanyo mudho onge kata kaka inyalo lu kiting'o bag. Koro an akonye matere nyaka town. Koro wan kaka joboda sector abala wanga owe yware kodwa wewe watigi kwe. Onego bedo no luongo ji to ji bet piny to wacho gimotimore and then ing'iyo way forward. Ok ni ochiewo to wacho ni joboda kik chung Milimani. Samo wacho ni joboda kik chung Milimani gidhi tiyo kanye to gidhi chiemo kanye to gin gi jok monego bed ni o depend on them. Gima wakwaye en ni o stop gino mondo luong leadership mar boda nitie association leadership mar association then market Milimani be nigi leadership chairman gi sako otelo ne market Milimani. Ramogi pod wadhi nyime kod weche manyien e lak sechegi.